Inyalo tudri kodwa e namba mar 2 3 6 0 0 bende wantiere Twitter kata X at Ramogi TV KE at James Opondo Senior. Facebook bende wantiere achiel kachiel kaachiel kod YouTube. Machiegni nyinga en James Opondo. Jatend piny Kenya William Ruto kone jodak ma Ukambani ni sirikande ok nowegi oko e weche mag dongruok kata matin. Ruto ma oriwore kod oganda Jokristo e kinde lamo e kanisa mar ACK St Martin's Cathedral bade ma Kitui olero ni dongruok mawuok e sirikal mamalo ok owinjore oketi e siasa kendo emomiyo obiro keyo gi ne jo Kenya maonge akweda moro amora. Ruto kata kamano oseyo kweth ma osebedo ka kwedo winjruok mar broad base ma okoni mise mare en riwo wi jo Kenya. Hata zile sehemu mimi sijapigiwa kura nyingi, mimi nimepanga mambo ya maendeleo kila sehemu ya Kenya. Tuondoe migawanyiko, tuondoe ubaguzi, tutembee pamoja. Mungu ataamurisha baraka juu yetu na nchi yetu. And that is why I have made a commitment that we are going to work with everybody in the Republic of Kenya. Ndio nikatengeneza serikali ya broad based, kuunganisha Wakenya wale wote ambao wako na nia ya kufanya kazi pamoja. Of course, huwezi kulazimisha mtu. Kuna wengine wameamua ya kwamba hawataki tufanye kazi pamoja, na hiyo ni uamuzi wao, lakini mapenzi yangu na mapenzi ya Mungu nikiona ni tufanye kazi.